to e kinde ma midhusi ma korona nokwako piny. Kata kamano, sekta mar limbe chier ka piny owacho medo keto maino e welo ma pachoka kaka yor neno ni sektano ok olwar kinde ma kwan welo mawuok e pinje ma oko dok chien. Gima bende ijiwo en mar neno ni kuonde maywayo wang' welo keto oketo kare chenro margi kendo konyo e rito alwora ma gitime ohala. Ray Polo nolimo kar limbe ma Pikidi ei Liunda, kaunti ma Siaya, kama winy rwakoe welo kendo pi nam hoyo chunygi e kinde ma gitimo limbe kendo losonwa lipot ma kama. Kaparo ni chieng' moro ji te nyalo neno gini to chako gero namni mondo wabe nambwa ni obede ka Diani. Tipo ma Pikidi ywayo wang' kaka kar yweyo ma majan kendo mokwe. Opondo ei gweng' ma Liunda mayudore e kaunti ma Siaya. Yiende moloth ema fwayo ne welo ka gidonjo e kar yweyo ma Pikidi Gardens Eco Lodge. Wahero nam, wahero pi. Kuma onyuolwa ok en kuma pi nitie. Koro kwabiro e dho pi ka, to wabiro wayudo bungu bende e iye ka. Pi nam pado kite nyamonge ka winy wer ne welo okinyi godhiambo. Kichopo kar kaendi, gima ibo kuongo winjo ka en winy ka wer. En aena wer machakre okinyi nyaka odhiambo iwinjo awinja wer. And en wer mamit. Koriwre gi wer ma be apaka bende kelo, to miyo koro Pikidi kama idwa mana ni ibedie kichiko mana iti. Sama mano timore to ing'e ni iyudo ka koro yamo, yamo mawuok e nam cha goyi kendo koro iwinjo ka mor moro donjo kuomi kabisa. Joma ohero winy, jokedo ne ber mar alwora, yango Pikidi kaka kar yweyo kendo kar somo yiende kod winy kaachiel kod lee mag pi. In ing'e ndalo ma sani neno yiende mane Nyasaye ochweyo ok yot, ji ong'ado gi te. To Pikidi kidonje tiyudo ka preservation is at another level. Nyaka sani weg Pikidi osepidho yiende ma kwan gi romo 1000 kod kit olemo 15. Magi duto omi nyinge mag sayans kod mag nyaluo mar neno ni oganda oyango yiendegi e yo makare. Gibi gine yiende mantiere kaendi madongo dongo ma kinyaluo ma seche moko moko nitie ma ok nyal yud kuonde moko. Irango ng'owu ka, irango seno ka, ner siala ni kacha, bongo ni ka, giluoro wa aluora ka, pedo ni ka, lee ni ka, gin agina yiende mang'eny. Yiende loso tipo ma welo yweyoe ka chieng' kech. Yiendego bende e kar dak mar kit winy mahawo 170 manie alworani. Winyo, ong'er, lee ma odak manodak around kanyo giyudo kendo kar dak ok ni notong' kuonde ma gidakie nobet kanyo te pod gin gi kama ginyalo dakie to kama ginyalo breed maber. Ka ne chalo pap e higni machon kaluwore ni jodak ne thoro ng'ado yiende ka gigoyo makaa kata ka giyaro puothegi. Kirango gweng' kama e, tibo neno ka yiende ng'eny mana korwa koni. Loka chande ji oseng'ado yien kabisa. Kata obedo ni gijachinyo mach mar duol ne welo gotieno, odiochieng' to gijiwo pidho yien e kor gweng'. Kae wachiwo ne ji. So en gima wachako machiegni and sani wasechiwo seedlings mag ng'owu, ner siala, oseno, yiende mantiere kar kaendi gi te mokalo 500. To en tich ma pod watimo. Reso alwora koro odoko ting' manyien ne weg kar yweyo ma Pikidi. Gijiwo pith mar yiende mag nyaluo matimo maber e alworani. Yien ber, oloso lowo, okelo koth, yien go ng'ato nyalo dwa gedo, odhi otong'o yien ma oonge gi chandruok. Kata sani ki odongo maduong' tinyalo bare milos kode yie, yie mwaringo kode nam ka bende mano yien ema kelo. Kodhi mag yiende ichiwo nono ne jogweng' mar reso alwora ma Liunda. En ting' monywako nyaka winy makeyo kothe mag olemo e kor gweng'. Ing'e kuma chiemo michamo ae kech gin nyaka gi puodho kama alot mitede, alot ma kinyaluo ineno kuma opidhe. To ka en rech to in mana en mana e tie nam, ineno kama igole rech michamo. Ka gitiyo kaachiel kod jaode gi wuode, ne gigoro kendo gero kar yueyo ka gitemo rito tudruok e kind nam, yiende, lee kod magawa. Pikidi o create kamoro ma dhano gi lee nyalo dak kanyakla kamoro achiel gi kwe. Teko sitima pok ochopo e dho wath ma Liunda. Kata kamano, gitiyo kod teko chieng'. Bende giloso pi mochido mondo oti godo kendo kata obedo ni magawani nie tie nam. E kinde ka kinde, giketo ler e dho wath ka gisingo mar chako chenro mag tuke mag pi ne welo malimo Pikidi. Kuma wantiere ni en kama iye kabisa. And ji kata kabiro ga kaendi to wuoro kaka kubor. Obet mabor nikech ndara rach. To gima ber en ni ndara osechak losi. En mana nodhi mos. Kata obedo ni en ei Soto, chenro mag reso alwora medo ndhadhu ne kar yweyoni kendo gwelo welo ma pachoka kod mago moa e pinje maoko ma siso oloyo ne Pikidi. Ray Polo, Ramogi TV.